1.5% to the GDP. Pero kama nyo kora moga juang kum kete Ramogi TV gi sani kora dani mondo mwa kauyo marwa makungo tokapo kwa kauyo na nyisi ni wendo marwa wangoro ka studio marwa Ramogi TV ilungo ni George Juma Ondeng mabende mjanga dariako ne migao mara weche mag limbe pacho ka kendo wadhi gane kode mbaka kauno ni diching ma piny mangima odhialo diching mar weche limbe kendo kabe to nyaka wayang ni to wenge wato chalo na nikech wacho ni thuru lo yiengo mae gima okelo waka na momiyo jaduong' George Juma Ondeng nitie ka amusi ni Oimore George. Oimore George. Ero kawana inya. Wechiegni studio mara Ramogi TV kendo amora inya kai ka thuolo mari mara biro ka musenyi kwa Ramogi kapok wadhi yweyo kaso du wachak twak. Amosu no kweuru nyikwa Ramogi Juang ageno no botwak maber. Ero kawana inya nyakwa Ramogi mana kaka winje no yiena mondo miya kaw yo marwa mokwongo ka waduogo to twak marwa biro ng'iyo ni to gin gwenge mage manyalo ywayo jolimbe gwenge makaluo to gin ang'o mowinjo bed ni timo mosetim ma itimo sani kod mowinjo bed ni timo mondo waketa yanga wang'i ka piny owacho mamalo nyalo tiyo kod piny owacho mag counties parni George Juma Ondeng en jang'ada rieko e migao mar weche limbe e pacho kama ngima kong'ado rieko ne jatend migao mar weche mag limbe kod migao no duto miyo kod ugo to twak dhi mako mach kik dhi mabor med mana keteka. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende wan kod 100,000 miloyo pile ka pile nus milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3 mondo ibed jaloch gima itimo yot mokalo D*487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 07096767000. Weche kod chike mantie nyaka tolu. Tich Ang'wen tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar poko pogore ka osir gi bengi mar Equity. Grupo gisebedo ka gitayo maber ahinya kaka jo Equity nikech gisupport us that group. Koro wan kaka jo group wan bende chuno wan nyaka wabed gi chike matayowa to nyaka wabed kaka waluwo gi chike ma coordinate kod jo Equity mamiyowa poko pogore. Poko pogore saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi e Ramogi TV. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Ero kamano nyakwa Ramogi koro wadonje twak milungo ni buch jopiny kae kama jopiny bende yude gik motende kod ngimane kendo mamulo ngimane inyalo ndikona ka in kod penjo moro amora weche mag jolimbe kata limbe e gwengewa ma kaluo kata mane piny Kenya mangima nyakwa Ramogi namba mara SMS en 33600 ka in gi penjo orane kanya bro yude mayot nono kata namba mar studio men 07 kata namba mar studio men 26300 kanyo ndo nyakwa Ramogi inyalo ndiko na mapiyo piyo mondo imiane pachi nang'isi motelo ni wan ka kod jalony okada na keth sama tutainya nikech weche thoth e buch jopiny to kae ma jopiny bende dwani mondo ng'eni to piny gi ochimo kama chalo nade Jaduong' Ondeng
machiegni kendo nyikwa Ramogi orwaki kaka nise nyisogi ni mosogi. Sekta mar limbe piny Kenya motelo ne biro mar corona en achiel kuom sectors ma piny Kenya ne gole yuto mathoth ahinya. To kendo kata mana bang' corona, joma nitie sekta ma untiere sani mar jolimbe wacho ni chal ka koro gik moko chako lokore kendo duoge wang'e. Gin ang'o gini minyalo tim mondo ger kendo tegi kendo ting' malo sekta mar limbe pacho ka bang' corona, nikech koro iwacho ni there is a recovery. Nitiere ji wuok kama ne chandruok oyudogi e chakoro ji chako chango ka imanyo yore mag ting'o malo sectors mopogore opogore. Ang'o mowinjo bed ni timo? Mokwongo adwoko kamano kuom luonga e studio mar Ramogi. Gigo mwanyalo timo en ni nitiere chandro mar sirkal maduong' mar Kenya Kwanza i weche mag limbe. To mokwongo en ni ndalo machon welo ne biro kama na neno le to kod dhi Mombasa, dhi budho i nam chumbi. To sirkal no neno ni mano kende ok nyal, nikech kiketo le to kod nam chumbi wan gi kuonde mang'eny i Kenya ka ma welo ok bi chope. Mondo welo chop kanyo nyiso ni nyaka koro wamed gigo ma welo nyalo neno. To king'iyo nikech koro waloso kod nyikwa Ramogi Ajwang', jatelo mar piny Ker William Ruto nowacho kendo en gimo keto ni gimiluongo ni Western Circuit odwan mondo ger. To Western Circuit no oriwo counties waduto mag Luo Nyanza. To kendiriu nyaka Western Province, the former Western Province mar Vihiga, Kakamega. So kichako Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu, iket Busia, imed Vihiga, Kakamega, Trans Nzoia. Mago en migepe miluongo ni Western Circuit. Koro en gimoseketo chenro motegno mondo kuondego oger. Koro gigo duto ma ji nyalo dhi neno kuondgo. Kichako Migori wan gi thim licho hinga. Kibiro Homa Bay wan gi Tom Mboya Mausoleum, wan gi Simbi Nyaima. Kipiro Kisumu ka wan gi kuonde mopogre, wan gi Kisumu Museum, wan kod kidhi Seme nitiere Kit Mikayi. Kibiro Siaya wan kod iluongo nango Got Ramogi kod kuonde machal kamano. Western bende wan gi Crying Stones ma Kakamega Forest. Wan gi gigo ma ji nyalo biro neno. To gima duong' pod ok olosgi. Gin gigo ma ji nyalo neno to pok gichopo i okang' mo orpo be nuwelo biro ma welo winj ni koro budho iye kuondgo beyo. Loso gi oting'o ang'o gini kowacho ni pok olosgi? Gin ang'o gini madwarore mondo koro wendo kobiro to wacho ni achopo kama nyalo yude mor mar chunya, kendo nyiso ni pesa matiyo kawuok godo loka kata kawuok godo e piny moro e Kenya ka e gweng' machielo kabiro kata kuom ranyisi Migori, Homa Bay, Kisumu kata Siaya, nyiso ni aneno gima omiya mor ma ok aywago pesana. Mokwongo nitie gima dho ngere luongo ni infrastructure. Kidhi wakaw kuom Migori, wachak gi Migori, thim licho hinga, ndara machopo thim licho hinga. Mano en gima rubene sirkal mar county loso. Nikeche ka giloso ndarano gikonyo nyaka jok modak nyatike piny. Koro jogo be dhano jogo kura man kanyo ma gin kata jogo losur gibe giyudo ndara maber. Mar ariyo kanyo thim licho hinga dware pi. Gionge kod pi masawasawa manyalo konyogi. To seche moko idhi kuondgo kata cho mitiyogo onge. To king'iyo thim lich kata mana restaurant, hotel ma ng'ato nyalo donjo kanyo machiemie. Nikech kiringo kiwuok Homa Bay town, Migori town en kilomita 40. Mondi wuok kilomita 40, seche moko ikian nyaka iting' pi mar modho. Kidhi kanyo onge pi modho. Koro dware en kuondgo. Mokwongo waket gi mondo gibed kama cho mantie kanyo kar konyruok bedo cho masawasawa. Makakra mzungu jarachar kobiro to mor ni kama odhieno en kama ber. Mar ariyo, nyako bed kanyo ma bende jogweng' yudo kaka yutie mondo eka kuondgo bed karan konyo kuonde ma gintie. Ma kidhi kanyo tiyudo ka jogweng' moluoro thim lich neno ber mar thim lich bedo World Heritage Site. Now, kidhi kuonde kaka Simbi, onge gimiluongo ni interpretation center. Nyako bed nu ugero gimoro ma ng'ato kobiro to ok ji puonjre tiend yath. Nitiere ot molos kama unyalo donjo mupuonjie jopiny. To ai jogwenge bende nyaka bed nitiyo ma gibe giyutogo kanyo. Iyo moriere ma gibe gineno
karawan kaka jo piny ma simbi nyai mantie welo kobiro to nyalo konyowa. Gimoro nitie matimre wan gi airport iluongo ni Kisumu International Airport. Yes. Akia kaka International Kisumu Airport en nikech pok awinjo a single ndege achiel mok loka gwelo mobiro ka. To mano en gima kwayo jotendwa nyaka gilos gi sirkal mamalo mondo chak yien ndeke mawuok loka okelnwa welo i piny mar Nyanza kowuok loka. Nikech mano bo miyo koro jogwenge yudo welo. Ok ni ng'ato kosebiro Nairobi modhi limo Masai Mara molimo kamachielo to ka pesa ne odong' to eko wacho ni koro wadhi nyaka Kisumu bentie. Kwa yawo kanyo mobet nitie ndeke manyalo biro mawuok loka to biro to pie e pap ma Kisumu no. To otende ma Kisumu boyudo jokony, otende man Migori boyudo kony, otende mag Siaya boyudo kony nikech jogo bo chako biro neno gik moko mantiere gwengewa. Juma, ma en migawo mar limbe ma temo somo gi paro kotende kod gik ma owinjo bed ni keto mondo limbe otegno e pacho ka inya pinje gwenge mopogore opogore ma samoro bor gi Nairobi to nitiere gik manyalo ywayo limbe. Un kaka migawo rieko mage moseng'ado ka wuoyo kod sirikal mamalo nikech ng'eyo ni jatendi bedo e buche mag jotend migepe miluongo ni cabinet meetings ma samoro inyalo wacho ni to koro kaka wawuok e thuolo mar corona wamanyo kaka wanyalo duogo kaka ne wan chon mondo waywa pesa mathoth kowuok kuom jolimbe. Gin ang'o gini miparo ni migawo ni to timo mar yawo nikech aparo ni ka gibiro gi kwayo mar yawo paw ndeke ma miyo weche mag limbe nyalo yawore to samoro piny owacho mamalo nyalo winjogi mapiyo ka gimakore kod 10 counties. Ere tudruok manitiere kind migawo maru gi 10 counties manyalo miyo ma otimre mayot? Counties wa Nyanza pok watiyogo ma iyo maber anyalo wacho kamano nikech gigi timre ni seche moko siasa goyo tich. Ang'eyo officers matiyo kuondgo gin gi chuny maber mar tiyo kodwa. Lakini seche moko wach siasa nyaka giwinj jotendgi mag siasa to wachang'o. To migawo osetemo keto chanro machiegni kama yande wan Siaya. To gima ne wadhi timo Siaya en dhi neno mausoleum mar Johana Owalo ma sirkal dwa kete pesa mondo loke kar limbe nikech achiel kuom gik ma ji limo king'iyo piny mangima ji dhi Israel to gima tero ji Israel en dhi neno kama ne Ukristo ochakre, din mar Kristo. Koro wabende i piny mar Nyanza ka achiel kuom kanise manochako chon en mar Luo Nomia Church mane kanisa manochako higni mag keka Kenya wa koloni obiro ka. Kuom mano sirkal maduong' oneno ni mondo olok kanyo kar limbe mondo ji olose yo maber manyalo miyo ji nyaka nyithind skul nyaka joma wuok oko obi olim pacho ma Siaya. To ok mano kende, nitie nyaka mpango mar loso Simbi Nyaimba mondo bed kar limbe motegno. Nitie mpango mar loso Thimlich Ohinga mondo bed kar limbe motegno. Nitiere tudruok ma sani dhi mbele ikind National Museums of Kenya to kod county government ma Siaya mondo gi identify giwuothi county mangima ginen to kuonde limbe mantie kanyo gin mage. Ka gise wuotho magineno to gibo chako timo chandro mar gero nikech kawaida ikuongi timo nonro. Kisetieko nonro to kori gero. Kisegero teka kori lando ni jopiny gima yandwa timo nonro mwa gero cha koro biur mondo utimeno mondo unene. To yo machielo bende nitie gimiluongo ni cultural festival. To king'iyo Rusinga Cultural Festival en achiel kuom cultural festivals ma sirkal maduong' osetiego ni gibo kawo mondo bed one of the national cultural festival i Kenya mangima. Gin mana beach masani osekawo. Achiel mayando chak ne en ma cultural festival, one kod Loyangalani Cultural Festival, one kod Ulagate, one Guru Singa, ai kod Turkana. Koro ok gin mang'eny ahinya to wan kaka oganda mar Joluo, oganda mar Josuba Mwalo Rusinga Cultural Festival iboloso mondo bed gino mar sirkal maduong'. Mondo okel welo, ok welo mo Kenya kende. Nitie nyaka welo ma wuok loka, nitie jo China magin gikwang'o mana yiedhi to gimor sana gwach mar dhi Suba niwach yiedhino. E weche mag lendo ma iwachogi
Bende paro ni nitiere gima orem mamiyo samoro thurwa ng'ato paro mana ni thim licho inga en na nying ng'ato paro ni en mana simbi nyaima en mana nying mar nam moro kanyo matino ging'eyo ni gik moko nitiere ma ni e iye minyalo ne ng'ato paro ni kuonde mag neno le maruma en na kama iluongo ni Ruma kamano, Lambwe Valley en na Valley kamano, nam ma wan go Victoria ni en na dho nam kamano, ngi kuonde moko minyalo ng'e. Iparo ni pok wachung' kaka oganda mar lando kuonde gi yo makare kata tendwa mag counties ma koro ni nitiere kod higni 10 gi sani. Lando kuondego nitie migawo ma sirkal momi tich mar lendo iluongo ni Kenya Tourism Board. To kuom ndalo machon yando ok gisebedo gi tudruok maber kod county governments wa. To mane emomiyo sirkal masani mantie ni oseketo gi ni nyaka giwuoth ma ging'e gik ma wan go. Nikech kapok ilando nyaka ing'e ni gigo nitie. Yes. To koro omigi tich mar neno ni giwuotho i Kenya mangima ma ginyiso jo Kenya gigo ma jo Kenya nugo. Nikech seche moko inyalo wuok kata ni wuok Siaya tikian Ruma National Park nitie piny mar Homa Bay. Ikia Kamangere National Park nitiere. Ikian Thim Lich nitiere Homa Bay. Koro gima duong' mokwongo en ni jo Kenya Tourism Board dwa tiyo kod county governments mag piny luoka mondo ging'e gigo duto mango ae gichak lando gi yo mowinjore. To seche milando gi kamano, yes, sirkal mag county bende nyaka ket pesa. Nikech joluo wacho tigu pesa mondo iyud pesa. To king'eyo sirkal mag county sani koro gin higni adi? Higni 10. Mano pod gin nyithindo. Sirkal maduong' ja higni 60, mano jaduong'. Koro sirkal mar county nyaka yie mondo ti kod sirkal maduong' yore mag jiwo kendo gero kuonde limbe eka mondo gichak yudo ji. Nikech riwruok ema kelo dongruok. To ka gidwa tiyo kendgi, jolony mag wache mag limbe ng'enggi pod ni sirkal maduong'. Pesa mang'eny mag limbe migerogo kuonde limbe pod ni sirkal maduong'. Koro mondo pesa no chop mondo county government oyude, en nyaka giriwre magiti kod sirkal maduong' eka mondo giyud konyruok. Patrick Otieno, awacho ni an ng'ama chiegni kod Thim Lich Oinga, aseneno higni mang'eny kata higni buora ka jowuoth chandore kabisa, inyalo kony gi nang'o, mano penjo mare. Kasto OJ wuod Nyamaju kawuok go Kabege Junction Seme, janeno manyien mar Ramogi TV, an benda mor kode kinarwake. Weche mawacho gi ka wang'iyo gi kaka oganda, wacho ni cultural festival gi ang'o gini hie mwinjo bed ni itime, nikech kwa wacho ni wadhi bedo gi romo mar nyiso kitwa mar oganda notimoro Homa Bay. Bang' mano ang'o gini mwinjo bed ni tikich nitiere gik moko ma samoro wacho ni follow ups manyalo konyo ing'eyo ni oganda ni dhi timo nyasi mar kitgi gi timbegi. Dipo ni inyalo luongo gini mamoko mondo bione kogwelgi gi jotelo, koso en gima koro watim kaka oganda mondo koro wawene piny mondo bio many ni watimo. Erokamano kuom penjono. Mokwongo, cultural festival king'iyo mar county en gima itimo odiechieng' achiel. Lakini county nitiere kod sub counties, to en kod locations, to en sub locations. Kaber gigi gin gigo machakre i sub location. Nyaka bed ni county oketo chanro ma jo sub locations chako timo gi mag chenro iyo machon. Kata ka gin miende, kata ka gin ang'o, to gichako ochal gir piem ma ji piemre i county mangima. Ka gitime kamano, tiboyudo ka gino bo kelo chuny ji chako dok gigi mondo ging'en gini nitie kod yuto mbele ka. Koro gichak chanro mabet kaka mar higa achiel. Ochakre i sub county, ti sub county ka gichake i location gi sub locations. Kore ka gidwar jogo ma ka en gima chal kaka piem, to jogo moloyo dhi chako bet ndalo county cultural festival. To mondo bed gino bende ma ywayo ji, giyawe ken mar Homa Bay, ken mar oganda luo. Luon Kenya, luon Uganda, luon Tanzania, luon South Sudan, luon Ethiopia, luon DRC Congo, luon Central African Republic. Gigwel jogo duto mondo pi eko bed gima chal oriwo joluo duto.
Koro katitime Migori, katitime Siaya, katitime Kisumu, katitime Homa Bay. Obed gino marwako oganda duto mag Luo. To mondo jowa bendo one kaka anyuola moko dak gi gwel nyaka jo counties moko mondo bio oriwre kodwa ndalo mwatime. Adongire kachiel, dak achiel ni anoka jal moro ndiko na ka wacho gwenge ma oparo ni limbe nyalo timore maber, chako gi Thimli Choinga, Simbi Nyaima, Ayombo, Bundu, ilungo ni Bundu Hot Springs, Kitmikai, Thimli Yala, Swamp, Ruma National Park, Rhinestone, Tomboya Museum, kanyakla kod mago. Wacho ni unlunegie mondo weche gi obed makare. Ang'o minyalo nyiso nyikwara Mogajwang' ka watieko kaka oganda ma wach ma chunyi kaka Wuod Luo, kendo wach ma samore nyalo gwelo negi, nyalo kwalo negi okapar kibro gine, nyalo kwalo negi siri moro matin wuok e piny owacho malo kama ing'ade rieko. Nisini mae gimo nyalo timo kaka oganda mondo wayudie gini obed mayot. Nitie chenro ma sirkal maduong' go mondo med kwan mar jolimbe. Higni mayand wan kod jolimbe mok chop 2 million. Ka ging'eng ahinya gichopo 2,100,000. Chenro mantie sani dware mondo wakel jolimbe 5 million. Mondo wayud jolimbe 5 million, nyakwa yien wayikre igwenge wag kuonde mwadakie mar rwako welo. To sirkandwa mag county nyaka ti kod sirkal mamalo iloso kuonde ma jowinjowa oseyango gibende gipuodho ni kuondgo nyalo limbe nyalo timre. Lakini mondo limbe otimre nyaka wagergi. Ka wasegero to welo bobiro. County nyaka ket pesa, sirkal maduong' nyaka ket pesa. Wan wabotiego mondo sirkal maduong' okel pesa. County be nyaka ket margi. Nakora Ramogi, wach maduong' ka ni tudruok makare nyaka bede kind piny owacho mag counties kaachiel kod sirkal mamalo mar neno ni weche mag limbe otimore yo makare. Joket mwandu bende nyaka koro wuog oko mar keto mwandu mag gero gik machalo kaka kuonde magawa, kendo kuonde ma ji nyalo yude thuolo mar buore e seche ma itimo limbe gi jok mowuok e gwenge maboyo ma samoro ok nyal donjo to kendo dok e thuchegi. Nyaka Ramogi, yore mag tudruok nyaka bed makare, to gima duong' en ni chuny mar chiwruok kaka oganda mar rwako welo, kendo neno ni kitwa kod timbe wabendo kwa wechien e kinde makoro wageto jiwo weche mag limbe e alwora mar gwenge ma iluongo ni Western Circuit. Nyaka Ramogi, erokamano kendo ne jaduong' Juma Ondeng ma bende jasum paro e migawo mar weche mag limbe pachoka weche mag jiwo yore mag limbe. Nyaka Ramogi, in bende mi kete twak marwa mar bu Jopiny poj gi pak wakaw yuyo machielo. Nyaka Ramogi, ka waduogo to achiel kachiel weche manyien pod wadhi godo nyime, weche manyien mag Oimore kik dhi mabor.